Wayudo ka nengo mag sukari ni malo, nengo mar mafuta taa ni malo, nengo mar fuel ni malo, nengo mar gas ma dhano tiyo godo e udi gi sani ni malo, to nengo mar mogo ma dhano tiyo godo pile kaka basic commodity bende ni malo. Omiyo daher mar kwayo wabunge wa ni moloyo siasa matindo ma koni koda kocha giringo e od ker gi mosruok ma ok nyal kelo konyruok kinde ma sani ka giyawo bura to gima duong' monego gitim gipenj sirikal mar Kenya Kwanza ni to ndalo ma nye gikawo loch en dweche 6 gi sani nyaka nye gikaw loch. Ang'o ma giseketo motegno manyalo konyo oganda mondo idho mar ochumi oduog piny mondo japiny Kenya oyud kaka nyalo yudo ngima gi dak maber nikech piny ok osebedo mayot. Mondo mi iket chiemo 3 e mesa odiochieng' mangima en gima tek. Dhano riyo gi chae chakre okinyi nyaka odhiambo, jomoko koso kata mana yudo sukari ma ginyalo keto godo chae. Omiyo Kenya ok ni kama ber. Mano e kwayo manyalo kwayo wabunge wa ka giyawo bunge kawuono ni giket interest mokwongo mar jo Kenya ok dhiawo ni